OIMORE kamora mora ma intiere machiegni e weche manyien mago mag OIMORE odiochiegni ma kedo kod lwenje mag kit chwech chope giko mare mano kampen mandala 19 mosebedo katimore ka bende pod imed kwa mondo ong'i kaka ikonyo nyithindo ma yawuoyi kanyakla kod jomachuo e kinde kata kedo kod lwenje mago mag kit chwech. Mane twak mabende wadhi bedo godo e chenro mar mine wacho bang'e e chenro ni mar OIMORE. Weche manyien mabende wamiyo pek odhiambo masane gin magi. Sisi kama serikali ya Siaya County tuko na haki na tuko tayari kufanya kazi na serikali kuu. Gavana ma Siaya James Orengo osingo tiyo gi jatend piny William Ruto eneno ni dongruok ochopo ne jo county ma Siaya. Kwan chuo makale lwenje mag udi medore e sama dhialo ndala 16 mag kedo ne lwenje mag kit chwech rumo kawuono. And there is a projection to say, if we don't also put drastic measures, today we are saying 5.1 million people are affected. By the new year, we will be saying 6.4 million Kenyans will need food assistance. Lando ni jo Kenya maromo milion 6.4 biro bedo gi ngaji kachop higa manyien. Machiegni weche manyien iluonga ni Jailieta jaloko marwa en Winnie Adoyo. Bende nyalo luwo e Facebook page marwa kanyakla kod YouTube mano Ramogi TV. Ote machuok bende warwako kokale namba wa mar 236000. Nyinga Jailieta machiegni. Gavana ma Siaya James Orengo owacho ni sirkal mar county no ni thuolo mar tiyo kanyakla kod jatend piny William Ruto e chwalo chenro mag dongruok ne jodak ma county ma Siaya. Orengo kata kamano olero ni tudruok e kinde kod piny owacho mamalo nyaka bed mana e wi weche mag dongruok ma ok siasa. Kristo Wino miyo waler. Kuom thuolo mar dwe achiel mokalo, moko kuom josiasa ma ok e oganda luo osebedo ka kwayo jopiny tuko